kama kalure ni jatend piny William Ruto ne wacho ni subsidy makamago emomiyo sani koro ngima pod tek ahinya kalure no omenda mathoth ne sirikal chulo kaka subsidy. To ngeni results waseyudo. Sirikal ni koro setiyo dweche adek gigolo subsidy to ngima pod omedo mana idho. Koro mano nyiso ni jok mano keto subsidy go ne ok ni gikia gima gitimo. Gin bende ne ging'eyo gima ne gitimo. Ngeni subsidy ne en intervention. Seche ma inano ka bech gimoro inyo jopiny to kaka telo mar sirikal nyaka en chik ni mondo yud yo mi ifuong'o go gima inyo jopiny no. Koro mane e paro mane sirikal ma okalo ne nigo ni mondo gikony jopiny e yo ma nengo mag ngima dhi mbele nyaka giket subsidy no. Jok masani nigi paro machielo